Ramogi Ajwang' e weche manyien mag rameny piny. E twak makende kawuono, jafwambo marwa Ali Abich ogoyo mbaka gi gavana ma kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga, ma bende en jakom duond bura mar ODM. En twak mamenyo sigand telo, kit telo kod okenge mag telo makiny. Okinyi wadonjo e par gavana ma Homa Bay Gladys Wanga mane kochia wuode kar chud bura mar Rangwe kama orwakowa ayanga e ode. Karibu sana. Machiegni ahinya dala. Karibu sana. Bang' rwakowa e ode, wawuotho e ode kendo nyisowa achiel kachiel nonro mar familia mare kokalo e pichni mopogore ma oketi e kor ot. Mana kaka ng'ama miyo, gavana dhi nyime kod tije mopogore e jikon kama olose math mokinyi kendo oikore mar pidho wende molime e pare ka. Ka. Kidhi mbele. Koro nyomondi mago meki. Nyoyo bin gi ma dhuma. Aolni chai koso idhi madho ma? Bende oterowa achiel kachiel nyaka e puothe mar olembe kama onyisowa olembe mopogore ma opidh e pare ka. Pok to gichiek maber but gisechako ol. Next month ichame. Ipani next month? Pod otek. Pod otek, pod ok oikore maber. Ok oikore. Machunga be nika gi ndim. Yeah, koro ma garden wa mar Bang'e to wabedo piny ka watwak achiel kachiel e weche mopogore ahinya to mago mamulo dongruok mar kaunti ma Homa Bay, siasa mar duond bura mar ODM e kind weche mamoko ma bende mulo ngimane. Erokamano ahinya gavana, thoth ji ong'eyi ka idonjo e lap mar siasa kichako ibedo woman rep mar kaunti itiyo higa 10 kapok idonjo e siasa ne in ng'ama chalo nade? Ang'o mane itimo ma koro miyo ji koro ng'eyi ka koro idonjo e lap mar siasa? Naluwo siasa mar wuonwa kabisa. Omiyo adongo e ot mar siasa. Kadhi e university, kadhi e high school, abedo jasiasa kuro, abedo head girl Kisumu Girls. Kadhi e university, an ema nakwongo bedo nyako manokwongo bedo secretary general mar Kenyatta University Students Union. Wago siasa e university be. Katieko to adhi e tich. Atiyo gi organization miluongo ni Trust for African Rock Art. Ne ng'iyo weche mag rock art gin goro manogor chon. Moko ni kata Mfangano ka to gin e Afrika mangima. Kaeto katieko to atiyo gi LVCT Health mane watiyo weche mag health, nwang'iyo weche mag kute mag ayaki thothne. Kanyo ema ka ae tabiro koro e siasa ma national madonjo kaka woman rep ma county ma Homa Bay. Gin midhiero mage ma samoro juko joma mine mantie e lap mar siasa ma samoro nyalo go chuny kata miyo madwa donjo e siasa koro konia gicha gimolilo kanya donje? An to ng'eto thoth ne joma mine kopogore gi joma chuo. Kendo inyalo paro mbaka mane mosenindo Raila Amolo Odinga goyo e wach mar siasa mar ng'ama miyo kopogore gi mar ng'ama dichuo. Jakom ne siro mine kabisa nikech nowacho ni miyo wuok thurgi kaka an awuok kano tibiro e piny machielo tibiro kendo kipiem e siasa tipiemo gi yawuoyi manodongo kanyo ma kodhi e odni to owacho ni ma nwakwayogo chon yoni yoni nwaluwo kae kae nwabedie to iyudo ka ng'ama miyo kobiro to en oonge gi historia no mar kama ochung'e no dalagi kocha be ok onyal chung'e. King'iyo weche mag resources ng'ama dichuo nyalo wacho ni an auso lopani adhi achungo lakini ng'ama miyo king'iyo kaka ownership mar gik machalo lowo gi gik makamago pok obedo e lwet joma mine. Samoro siasa bedo gi koko gi lweny tiyudo ka ka joma chuo oketo lweny mang'eny to samoro ok nyal favor joma mine bende. Koro an gi chir, gima miya chir mogik en ni mine ma upcoming ng'iya ging'iyo ni ka fail to onge kuma gibro dhiye gin be ibro nyisgi ni wamiyi tich mondo idhi fail kaka Wanga no fail cha. Wamiyi mondo idhi we kaka Wanga no we kore cha. Tarik 25 dwe mar aboro 2022 ne idhi e lap tuke mar Raila Odinga kendo ichamo muma kendo isingori mar tiyo ne jo Homa Bay kaendi kaluwore kod singo mane imiyogi mag dongruok. Sani koro in gi higa mar 3, dongruok mar kaunti osebedo machal nade? Apani wasedhiro dongruok maber. Kichako mana ga lap tuke mar Raila Odinga Stadium. Seche ka ne pok waluonge ni Raila Odinga Stadium. Chieng' mane wachamo muma kacha, inyalo neno kaka nochalo. To king'iyo sani, phase mokwongo mar tieko stadium ne watieko mwayawe ma wachake ni Raila Odinga ma jakom obiro moyawe in June 2023. Mano nosemana bedo dweche 7 8 kamae nyaka ne wakaw telo. To ne wakawe kama ne entie cha mwaketo mijing'o wa te molose ma pavilion mokwongo cha oger motieki ma lum oketi ma gimoro amora oketi ma en stadium maninyalo tiye. Bang' mano wachak wakelo president gi jakom kanyo higa mokalo, inyalo paro 29 December gibiro gituge pap kanyo, to kanyo ema nakwaye jatelo ni kiyie to stadium wani wan koro wachopo kode ka ma be unyalo goyo mpira maber, to kuonde ma joma moko bete onge shades ma kanye ma koro ne president be ochiwe commitment ni mondo oger shades mamoko magone erokamano. Kidhi e osiptal idhi yudo ka wan almost 60% e osiptal mar accident and emergency center manyien ma gorofa 5 mowagero mar keto osiptandwa e ngas mamalo, nikech ne wayudo osiptal ma Homa Bay referral ka en level 4 to ne watimo application mochore to level 5. King'iyo osiptendewa mamoko ma bende nokwamo kaka Rachuonyo East, Rachuonyo South, osiptal ma Mbita wasekete improvements kanyo. Kidhi osiptal ma Nyandiwa, kidhi osiptendewa gi waketo a lot of improvements infrastructurally. Jopuonjwa mag ECD nwayudo ka ok confirmed kaka permanent and pensionable. Sani nyocha wase confirm jopuonj 1200 ma to permanent and pensionable. Wadong' gi jopuonj 500 makochopo 1st of February gin te gibiro bedo ka gin confirmed. E sama ikruok dhi nyime mar loso kar kembe mariwa ni, wang'eyo ni nitiere kambi Kigoto mane chako mane ochako yudo ka ne gavana mokalo chako kaeto idhi tieko mikelo masin mane waneno ka ogai mar ODM osene Raila Odinga nobiro yawe. Nyaka sani ang'o mane otimore momiyo sani koro Kigoto ok nyal rego mogo? Government is not effective e weche mag biashara, nikech iyudo ka madonjo ng'eny to koro mondo iyud mawuok mondo obed stable profit wise otamore. Koro kane wase invest quite a bit e wach ma Kigoto, to ne wa make a decision kaka cabinet ni kaluwore ni waketo pesa to mawuok tin, nikech government is not good at the business of doing business. Mano emomiyo ineno kata ka privatization dhi mbele kata mar state corporations mamoko nationally, wan be ne wa decide ni mondo wa privatize Kigoto, ma waseyudo private investor ma sani osetimo improvements kanyo. In January obro chako rego as a private investor to miyowa rent. Gavana, in jasiasa kendo jakom duond bura mar ODM. Tarik 15 mar dwe mar 10 nyocha piny okuyo ka ogai mar ODM onindo. Isebedo machalo nade nyaka jakom Raila Odinga ninde? To ere kaka ineno ka ODM dhi nyime kaonge Raila? Abich osebedo kuyo maduong'. Aparo ni mana kaka lal mar jakom obuogo Kenya mangima gi piny mangima, wan be nwabedo gi buok maduong'. To kaka jo Homa Bay, gi an kaka Nyawang'aya, jakom ni osiepwa ma wang'e ni December kama nyaka ang' wayude kobiro otim 1 2 3 kodwa. Omiyo en kuyo maduong', en buok maduong', to kata kamano en dwaro mar Nyasaye. Matiende ni wan be koro nyaka wafundre watwe okanda mondo wadhi mbele. Aparo ni buok maduong' nobedo ne chama mar ODM. Kendo nitie joma nowacho ni chama mar ODM nyocha en jakom, to jakom ema nyocha en chama mar ODM. Matiende ni chama mar ODM orumo. Anto kaka anene, tanene ni ling'enyo mane jakom owenwa, nikech wan oganda, wan oganda jakom. Nyocha wan joge. Samoro nok onyal wene ng'ato ka ng'ato mwandu ni in apogo ni puodho moro, in apogo ni ma, in apogo ni ma. To gima nowewa go maduong' kaka oganda, nowewa kwariwore wan gimoro achiel. Mano ne en gift maduong' manomiyowa. Mar ariyo, nowewa ka wan gi chama, nikech onge kaka ji nyalo chopo e political power ka gionge gi mtoka ma gidhigo kuro. To mtoka midhigo e political power en political party. To jakom nogero party higni 20. To wewa gi chama mong'ere kochakore Vanga, Kwale kucho, modhi nyaka Todonyang' Turkana. Mowuok Todonyang' mobiro Nyatike wuoth orumo ka Tana River moluoro piny mangima. Tiende ni mae e gima nyaka wariti kaka ling'enyo mane jakom oweno. Koro an aneno ni by elections mane otimore, ji nyocha nigi to mang'eny. Kendo ji nowacho wache mang'eny, nowacho ni ODM dhi lose election. To an aneno ni jopiny Nyomiyowa vote of confidence kanye wayudo kom ma Ugunja, Magarini nyaka Kasipul, kombe manyocha wan go kaka ODM. Koro en tichwa mondo wateg chama kwa kanyo. Winjruok mar ODM gi UDA chalo nade? Nikech nja winjo ka nyoro kando wacho ni nitiere kaka koro ODM dwa donjo e winjruok kendo manyien gi UDA motelo ne yiero mar 2027. Gin ang'o gini ma koro dwaro manyien kapok udonjo e mesa mondo mi ubed kanyakla e yiero mabiro? Apani wan very very clear on kuma nyocha Jakom owewa. Mokwongo Jakom nowewa e broad based. Broad based government inyalo paro tarik 7 dwe mar 3 higani makoro watieko ni ne wan KICC. Ne gi sign MOU. Jakom no sign to President Ruto be sign. MOU mane list 10 point agenda mag gik manonego timre e kindwa, gik mang'iyo jopiny gi gik mamoko. To winjruok ni nokoriwo winjruok mar support ma 2027 and beyond. En winjruok materowa nyaka 2027. Emomiyo nyocha wawacho clearly ni wan e broad based government nyaka 2027. Mar ariyo, wadwa tego chama wa. Mago jo party te owinjore. Koro, ka koro wadwa donjo e winjruok materowa beyond 2027. Ing'e ni sirikal ma wantie ni, nyocha wacho, nok wagone kura. Ma en sirikal mane wadhi e Kisuma. Tiende ni koro kwadhi 2027 to nyaka wabed gi winjruok gi partnership mar ni ere coalition agreement mwabedogo ka koro wadhi mbele. To mano nyaka bed negotiated. Mano e gima wawacho. Ineno, ok wanyal wacho awacha ni koro kaka ne wan gi MOU cha, ni koro wanyalo dhi adhiya nyaka 2032. No. Kochopo higa manyien, higa ma koro ne wantie ni, mano e higa mar tich. 2026 ni ma higa mar siasa. Ka koro wadonjo e higa mar 2026, in the course of this year, ODM bro bedo gi National Delegates Convention. National Delegates Convention bro loso decision. Ma ok en decision na an awuon, an kaka Nyawang'aya nyawacho ni anto nagombo ni wadhi adhiya gi broad base ni mbele. Wariwre ariwa gi President Ruto wadhi mbele. But ma ok en decision mar ng'ato adi. En decision mar the entire organs mag party. Mano emomiyo nyaka wadhi e National Delegates Convention mondo National Delegates Convention o make a decision. Ma e highest decision making organ mar party. O make a decision ni kwadhi 2027 magi e coalitions mwadwa ni mondo wabedgo. Gavana, kwatieko weche osebedo ka kudhore apani kata in be osechopo e iti ni samoro ka dibed ni wang'igawo kom moro ma bende duong' mohingo mar gavana e yiero mabiro mbele ni ma inyalo wacho ang'o? Gima anyalo wacho en ni an nyayo jo Homa Bay oyiera kaka gavana ma Homa Bay. Atiyo negi kaka gavana ma Homa Bay kendo en gombona ni mondo ka jo Homa Bay oyie to chak onuoya e kom mar gavana. Mano gombona gi pacha. Kendo aloso gi jo Homa Bay pile pile ni ka giyie to giduoka kaka gavana ma Homa Bay. En sani be an national leader kaka national chairperson mar chama mar ODM. Mbaka nyalo gore e kamoro amora. Koro mbaka kogore ok ditam mbaka mondo ji ogo mbaka. Koro ji nyalo go mbaka to Nyasaye manigi chenro te mag kila ng'ato ka ng'ato kaka dhi mbele.